Dala ma Nyakach ni jodak ma ogana achiel ma Sango-Rota e gweng' ma Kamnwa e Nyakach sub-county, kaunti ma Kisumu, ochuno mondo koro gidare miechgi kendo manyo kuonde mamoko ma ginyalo jotie bang' pi mar Nam Lolwe pong' modonje gwenge ma ji odake. Kaka jafombo marwa Millicent Adhiambo leronwa, pi nam omonjo ji, jamni kod mwandu mamoko bende. Sango-Rota Kamnwa, gweng' ma yande okwe, sani ochomo kuma nimoe kendo dong gunda. Nam Lolwe osebedo ka ng'ok oko kendo sudo e lowo motuo mos ka nyaka sani miere, skunde kod puothe ma yande ometni doke nam. Mayo jodak gana achiel e gweng' ma Kamnwa kae osebedo kasedo kinde ka kinde ka nam ng'ok mondo gimany kuonde moting'ore gi jote. Ng'ok mar Nam Lolwe e alworani osemuonyo yore ariyo ka mar adek bende ochomo kama lalie nam ka jodak gi koro dong' kalaro lowo gi nam mondo giyud kaka ginyalo kata mana puro. Pigni nodara 2019 madar madhi e gunda. Kana adhi e gunda nadhi gi chuora, ka gik kuno tuo mar presa nogoye, kong'iyo lo moweyo, lo eka par, ma notho mana ike kuno. Sigand Peres nyiso chal mar gweng'ni duto ka kor ka kore Nora nokawo ndamo malit mar muko ode mar nyadhi mane osegero nikech pi onogo mane ochune mondo odar. An makwongo gero matafari piny ka, ot majaber ma ji neno. Ne pi omaya ma yo wang' ma nyiso nyithinda ni mukuru oko pigni miya presa. Ma koro kanyo dong' bungu saka mantie. To kasedara dhi kucho, agero mabati. Jowadwa kisedak e ot maber kendo dok idak e mabati, pachi ok ti. Osego piny ariyo to gimecho koro agero maduong'ni, ma koro pongo mar ariyo. Midhiero makama bende ok obuono koda ka nyithindo ka koro chuno mondo giyor pi mopong'ni okinyi kokinyi ka giyawo somo e skundegi sama yie ma ginyalo kwang' godo onge. An gi nyithindo ariyo matindo madhi sikul. To mondo miyo gidhi sikul magiya sikul magiduogi magidogi en yoro pi kendo gilonyore magilony lepgi koka giyoro pi. Jodak makae nono ka girango lal magiseyudo ka jamni kod puothe duto pi lalgo gin gi luoro ahinya ni ka sirikal ok okonyogi mapiyo to gweng'no dhi nimo. Koro pigni osemiya problem nikech napuro nayudo mogo, sani koro kanyalo yudo mogo. Dhok mane an go, pi odhigo te. Gwen mane an go, otho te. Koro adak kama. Chunygi goyo kibikibi nikech gweng'no medo nimo i nam piny maru. Giywak ni ponono ok oresgi mapiyo kaka nyalore to miechgi kod nyathi margi mar gweng'no dek lal miru ei nam. To kati miya mana pesa ni to ok konya. Nikech sama ang'isemiya pesa adirundo sane to rumo. To kiny to pod an mana ile pigno. Wan gi location ma is endangered man gi primary schools 6, secondary schools 4, 2 health centers to gi village polytechnic. Koro mondo mi gigi lal, wakwayo sirikal kanyalo yie mondo gernwa gabions. Akwayo MCA marwa en James Ojemo Molo. Akwayo Aduma kinde duto ne biro karwa ka. Kokwawa kura. Nyaka pi pongwa nyaka sani poko biro ka. Tomo jenda in wagoni kura kwa kia in waneni e picha. Kar kibinewa. Wakwayo nyong'o gavana. Konywa. Kaka pi Nam Lolwe medo ng'okoko kendo muonyo lope gi miere oganda. Jodak ma Kamnwa mayudore Sango-Rota ei sub-county ma Nyakach ni kod luoro ni ka sirikal mamalo kod mar county ok owinjo ywak gi mapiyo kendo resogi e lwet pini to gweng'ni dhi nimo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kamnwa, Nyakach, Kisumu County.